Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Pas mana kamane ndinya kod magajwange ntula ndi bana makare to kiro kanye no romano maroboke arwa kidi machigne hinya kidi ndi bana mar chal mar piny moro go kudi mbaka kaindi koda taweno bedo selemo kinyi ni ndi mano kanye ndi mheshimiwa Samson ondi tima bende ni koda kadwaro mano mar de manyokom no mano mar MCA ward mano ma Manyata B wago kode mbaka kaindi godwa ngene to chalo kode nade kanye ndi angono bende timore Manyata B ward manyalo bedo ni kuro dhire mondo bende bedo dhio manyokom no endi mondo katumo yudo thuolo no endi to biyo chako lose yo mano makare mane baka mondo go kode kima sani endi bere kilo cheno ni endi lo wa yo mano makare Facebook Twitter YouTube ka chelo kode ka Instagram et Color TV wapachi ukinyini endi mano masani ka inyiso to chalo kodi nade jakora mogajwang wago kode mbaka kaindi mondo inbende kaka ja Manyata B ward inyalo ng'eyo kanyini wa mheshimiwa bende dhi maber kata mabende wache maber moko bende kaka ja hera mare nyalo nyise ni oyo kacha ni dwa wacho to none gobeni wache kama gibeduong opuonjiri go duto te to bange wana ni mondo mi dongruoge wa ochopi yo makare ka dongruoge ochopno yore ni bano makare kawa miyo mandate jogo bende dhi mondo mi otelwa kuonde opogore aro kanyeni mheshimiwa chigna hinya Color TV okinyini ni mama sani kawe thuolo mari mondi mose janeno machigni ero kamano amose jowinjo waduto ni oyawre kendo kwe iluongani Samson Owino Nditi kata mtetezi awuok e gweng' mara Manyata B onyuola Kuyo village kanye madake asomo adhi ayudo tiegruok kuonde mopogore achaka dugo gweng' mondo wakony gweng' odhi mbele ero kamano amor kabisa ero kamano yenye thuolo mari bikao mondo duwa boko di mbako kinye ndi bano masande mheshimiwa kinye kanye ndi Manyata B ward nyaka gie thuolo masani ndi jiso interest magi weche go ndi kata mana komne ndi bano Manyata B ward and mind en ratiro mar oganda kaka ngama bedo sigiso interest mare komno ndi bano mar MCA angoma dhia hinya mondo mi iwuogi dhia komne ndi mar MCA ero kamano ero kamano kuom penjo mipenja noendo gima dhira kabisa mondo adhi achung e kom mar Manyata B mondo adhi represent gi county assembly ma Kisumo gin weche mang'enya to maduong kabisa en gima dwaro ni mandate mondo jopiny omiya mandate mondo adhi represent gi kanyo awacho kamano nikech kata samo weni endi antiere Manyata B atimo gik dongruok makonyo community yes wantiere gi organizations mang'eny ma antiere go mana wachako makonyo community organizations mang'eny gachiel kuom gen Happy Life for Development CBO mobedo based e Manyata B konyo jo Manyata B weche mek environmental conservation kod weche mek climate actions nyiso ni antie ye kacha mandate mapoko omiya adwaro mandate ni mondo jopiny omiya wantie gi riwruok machiel miluongo ni Manyata B Social Justice Center makedo ne weche mek gender based violence weche mek defilement kod weche mek rape cases sani ende watemo gi kendo wantie gi gender desk officers wan gi office ye kanyo atikonyo jopiny e level mantie no gima poko omiya in mandate mandate ne makwayo jopiny mondo omiya mopogore gi mano kendo wantie gi riwruok maduong' mariwowa kod CBOs mamoko miluongo ni Miya Yuech ei Miya Yuech kae wantie gi factory maduong' mwagero Mamboleo kane okonywa kod county government through city manager momiwa lo Mamboleo wagero gi miluongo ni material recovery facility kuma wawacho ni taka en pesa kik ng'ato ka yugi ne mondo witi nyiso nitiere yugi minyalo loko organic manyiwa tiloso go kitchen garden nitiere yugi kaka chupa moko nego witi mondo ketnwa drainage gin wakawo gi twadware go gi kacha nyiso ni kamwa weni ndi nitie gik mwatime level mwatime gima kora kwa jopiny en mandate maduong' kabisa yani Manyata B en kama ongohore wacho ni wantiere gi miluongo ni informal settlement
kuonde moko kaka Mlimani gin formal settlements, Manyatabi and informal settlement. Nyiso ni kamongore. Kamongore bet ka gi challenges mang'eny kabisa. To konyuoli iye kanyo challenges go kukabe mi neno gi wangi. Tiwacho ni yawa nitiere yo moro mwanyalo timo go gini mondo gini jok pinyo ma kata jogweng'wa yud konyruok. Gima kele iye kae yakelo gimiluongo ni value preposition. Misungu luonge kama ni value preposition na nyiso ni wadwa timo gimiluongo ni value addition na e wach mar telo wadwa kelo ndadhu e telo. Nyiso ni telo wasebedo ga Manyatabi kata telo wasebedo go kuonde moko. Leadership styles magitiyogo mane Nyasaye omiyo gi mondo giti gi leadership style mantiere no indo. But an kora kelo gimiluongo ni value preposition ndadhu e wach mar telo. Nyiso ni ndadhu no en ang'o. Ndadhu mokwongo mwakele iye kae en gima wakelo gimiluongo ni structured community engagement. Nyiso ni gisama entie ni endi entiere to wadwa kete level machielo. Structured community engagement. Tiende ni iyieri ni mondo idhi represent oganda u. Nyiso ni oganda duto ok debede i assembly. Ku iyieri ni idhi represent nyiso ni interest margi emanya kitere i assembly kacha. Gima kora wacho ni structured ni obro bedo regular ni wabet gi jopiny to agombaka. Ei gombaka ne makoro jopiny biro nyiso wani one priority why wache mek dongruok en number 1. Number 1 en drainage. Number 2 en issue mara roads. Number 3 en issue mara waste management. Number 4 en issue mara talent development. Number 5 en ma nyiso ni jopiny koro dhi bedo gi teko e gini value preposition ndadhu mar telo. Kora kawo pach gi neno to wamiyo gi priority adhi represent gi assembly kalure gi gima giwacho. Number 2 kata na wach mar budget loso budget. Public participation ngima no mi duong kendo teko kabisa gi katiba mane ogone kura ma 2010. Nyiso ni japiny ni endi biro bedo gi teko to japiny kosa ng'eyo ni imiye luore gire motimo no. Nyiso kata ni turnout mar ji mabede public participation gi sani king'iyo gi to biro nyisi ni ji ok ohero public participation. Nikech giwacho ni pachgi giwacho to pachgi ok dhi tigo ok ketie tim. Wan wadhi timo gini mopogre nade. Nyiso ni wadhi bedo gi mbaka mwagoyo mapile pile kod japiny mondo wanyise ni pachi mineno ni endi idhi mi teko e iye kacha. Nyiso ni ko imiye teko to nyiso ni gimo kadho cha adhi hakikisha kaka ng'at ma represent e assembly ni gima japiny owacho cha ok change malo kacha cha. Gima japiny owacho midhi time mondo japiny owacho ni teko mana wache public participation cha e gima pod dhi mbele kacha cha mondo japiny obed gi teko e gini. Number 2 e ndadhu mwadhi kele gini endi wadhi wacho ni groups mo wantiere go sani magin registered. Ere yo mwanyalo kawo go groups gi endi mondo koro waket gi motegno e wach mar limo gi pile ka pile. Nikech limo gi no endo wabro wacho ni kwa limi to wadhi ng'iyo ni group intie gi dongruok machal nade. Ei dongruok ma intiere go ni endi ere yo kaka wanyalo donje iye kanyo mondo wasupport ye gimitimo. Nyiso ni samoro group moro nitiere magi moberie kabisa en loso kapu. E group achiel gimoberie kabisa en wach mar table banking. E group machielo gimoberie kabisa en kata pidho gwen. Nyiso ni grube gi duto ok onyis ni grube gi kolosi to wach mar table banking kende manyalo dhi mbele i group. Nyiso ni group machielo manyalo timo urban farming. Group machielo nyalo timo poultry farming. Group machielo nyalo timo gimopogore. Ere yo mwanyalo konyo go groups gi endi mondo gibedie gi teko mondo wa support gi mondo ging'e ni kara sirikal bende nitiere sirikal one gimo watimo sirikal recognize gimo watimo mane yo man ndadhu manyisi ni gimo wadwa kele telo mantiere. Erokamano ahinya Mheshimiwa. Talking of empowerment en gimo mabende oduong' ahinya ji nyalo nene ka gima tin lakini oduong' ahinya endo ka jowa olak empowerment. Mae gima chendo ga kuom thuolo malach ahinya kata osechando ogandawa nikech yudo ka ogandawa ni kod nyalo mar timo gimoro but ng'ama jolgi matinggi malo mondo gin bende gichop lek margi wecho gindi mago mag timo gik magitimo go endi kuom ranyisi ging'e grube gindi nitie gik mathoth ahinya ma samoro jomoko biro godo mondo mi olosi to ng'ama koro migi the required materials kata the required support ma bende ginyalo timo godo gini mabedo maonge. Awinjo kiwacho kanyo ni man is one of the things ma bende ineno ni ukete team nikech kata gi thuolo masani endi usebedo ka uchako time. Level on that entiere ywak ma osebedo Manyatabi ward wach mar drainage and awinjo kiluonge kanyo endi kaka one of the things mabede samoro en a challenge. Okang'ini maendi idwa tackle machal nade pono ni dhi yudo mandate ma idwaro ni. Erokamano. Gisamo wuoye koni dipo kwa yudo mandate ten gima watimo. Awinjo ka jigo siasa moko mok nyal konyo ni ere kaka ng'ato bokre to chiew to ywa uji e tok dalagi. Mani ng'eni siasa mok nyal konyo. Iwacho ni ka ng'ato mi challenge to ibe koro kumowego na minyalo kawego. Mane kaka siasa mar dongruok mowacho donge. Ng'ani otime level mogik ka
kata otime tok dalagi, kata otime tok dalagi, ng'ato bat otime. The main thing ni otime, donge? Yes. In kaka ineno ka gini en challenge ma affect community ma kanyo. Iti kao part mane mondo itim. Ing'e mane dongruok ma koro wawacho. An atimo agika, ng'at machielo be nyalo kawe mondo gi kode kacha, donge? We aduoge gimi penja. Ipenjo ni ere gima watimo. Ei drainages gi kwa ng'iyo mar Manyatabi, iwacho ni ndara nyalo bana bet maber ka pod en drainage system mare bende ber. Jarieko mondo wacho ni nyalo gero lama, but if the drainage system is poor, then ok chakra ni gero lam ni gero no endo. Onge gima gero kanyo, nikech gima bro ketho lam ni en pi. To gima miyo pi dhi e ndara, en ka pod ni yugi opogo drainage system. Akia ni wawinjore kanyo. Nyiso ni kiloso wang' oula, mi yawe maber, to pi bro yudo gi thuolo mar timore nade. Kadho kadhi kuma onego bed ni odhi okadhe. To pi en gima fani kabisa, nikech pi kokimiyo yo to dhi loso yo kende, be ing'eyo. Nyiso ni kokimiyo yo to ndara mi loso mi pani berno, ema odhi omuomo, nikech odwaro yo mamondo olu kende. Donge, omiyo pi muomo nyaka got. Wan kaka watimo nyiso ni auji, kuonde moko iluonge ni river, kuonde moko iluonge ni drainage system, but whichever name ma ng'ato nyalo miye, nikech ng'ato miyo mana gimoro nying kaluwore gi kaka odwani mondo gino benefit, donge? Wan wakawe ni river. Nikech mane kuma nwagoye abal chon, kane pod wathin, auji no nwagoye abal. Kapok jo World Bank nogere 1980s, gi kambi moro ni Nielsen, ing'e jomoko ok ong'eyo mano. Koro wan gima watimo kacha en ni wang'iyo ler mar auji, wang'iyo ler ni nani. Wa organize community members wanyiso gi ni yawa, dak e alwora maber en gima ber. Kapok sirikal obiro, to in iwuon kaka ng'at modak kae nyaka ibed e alwora maber. Kik ikaw takataka e wite jayugi. To kapo ni owitore ni koro nitiere auji kanyo, to waloso gimiluongo ni monthly clean up activities. Ok ne gima nyochakre nyoro. Ma gima nochako 2012. Nyaka samo wuoyi ni watimo gimiluongo ni monthly clean up activity. Manyiso wariwre gi riwruok mamoko, twariwre nyaka gi City Department mar Environment. Twajo takataka mantie auji. Samo at the process mwajo ni watimo awareness ne community ni dagi alwora maber ki wito gine ya uji ta uji ne dhe andap nyaka Lake Victoria. Nyiso ni gidi chaka affect. Nyiso ni watime level mat gimi iluongo ni clean up exercise. Oka uji kende watime clean up exercise. Ki dhige soko be watime clean up exercise. Majoge soko will confirm ni ge soko samo wueni wanti nyaka gi skip miwite yugi. Dong ing'e ni aonge gi mandate. To through network gosiepe mwango ne wakawo joge soko mo miyo gi skip magi ketie yugi kar mondo giwit yugi e drainage. Aonge gi mandate to through lobbying gi networking nitiere gimoro minyalo wach ni osetime iye kata donge. Nyiso ni regular clean up exercise mwaloso gi miyo koro yugi mado dhi e mtaro koro ok dhi e mtaro. Koro gidhi kama owinjore to City Department mar Environment koro organize kaka ikawo yugi ni mondo ter kama owinjore. Apart from that, waseloso groups. Kidhi Gesoko nitie group manochak chon miluongo ni Gesoko Future Light Youth Group. Gesoko Light Youth Group mantiere Gesoko. Ei Gesoko kanyo negi chako timo gimiluongo ni choko chupni. To negi kia kuma gitere chupni. Ei go mbaka manwago mbaka kodgi. Sani kuru group no endo choko chupni mosechako nyaka gimiluongo ni hanging garden, iluongo ni urban farming. Giloso puothe gi kubni moti kata gi ng'awo. To gipidho alot e iye kacho. Nyiso ni koro alot ok en shida. Gima koro thago gi en kuond wayud kanye. Mogo dwayud kanye nikech koro alot already nitiere kacho. Koro yugi madodhi mondo keth drainage system already giketo kamoro manyalo konyogi. Chupni sani nitiere Gesoko kanyo pesa moket kanyo gi jomiya ywech manitiere ng'at mawuotho mana gi pesa. Kichoko chupni gi to ng'awni go e kilo. Kuro kikaw chupni ni kuro thagi nikech ji oluoro ni kiting'o chupa tibo luongi ni ninja. Be ng'ato no nyisa ni kikawach wa chupni nikech achalo ng'at mawacho ni mondo lokre ninja. Gino ok en ninja. En manyo pesa. En manyo pesa. Sama iwuotho oko makech ka icha, to onge ng'at manyalo konyi kanyo endo ni koro kech kai kabisa. Be kikwayo ng'ato pesa ine to ng'ato be koro jok kodi. To kiyudo opportunity moro minyalo timo go gimoro manyalo keto ni chiemo e mesa. Tim gino. Weng'iyo gima ji wacho. In ng'ito be gini nyalo kelo chiemo e mesa nani donge. Nitiere groups kanyo masani choko chupni go endo to nitiere koro giwuoth kodgi mabor. Nikech kiwuotho kode mabor kiketo gunia toki to jomoko biro wacho ni ninja donge. But koro kiwuoth kode mabor intie mane i Gesoko kaendo chupni go endo nitiere ng'ama timo negi machine to loko negi pesa. Mano ka en dongruok. Ing'e ni konchiel okelo pesa e table to konchiel bokonyo wa loso ng'iyo drainage wan nikech koro onge ng'a puko yugi e mtaro. Nyiso ni chupni bo koro ok dhi e mtaro. Kata obed mana chupni mar joma seche moko budho gindi. Chupni go koro ok dhi e mtaro nikech nitie kama koro iyudo gie.
kose chokgi kama watero gi e miya yuech material recovery facility mantie Mamboleo tirego gi to wakawo gigi to watero Uganda. Ei process no enda kene binde no process chupni mag glasses obed glasses obed mar chupni obed mar plastic wakawo gi watero kanyo gi machine adek achiel rego glasses achiel rego chupni ha machielo nego bed ni tie kaka ne nyalo mino waga gine kalatese ha nikech kalatas dinge ne mna waste to ko wite kucho ne mbo odhi odino drainage donge nyiso ni gigi nitie yo moro makoro nyalo kelo go chieme mesa mar ji. Koro e issue mar drainage system gima watimo sani eni waloso regular clean up exercises madhi mbele wa organize groups mondo groups be nyalo timo gino kuma gintiere nikech Manyata bi duonga othin to duong in the sense ni population mare duonga but king'iyo size mare to tin nikech oken mana tie bata toast kacha tego kona flyover makasagam ni ha akeni wawinjore tidhi ka miluke mtokni mabutu jo island ni endi ha to intie kona masije to intie car wash to intie ko buto ka police ma car wash kacha cha tiluti ya uji ne ndo tidugo ku dispensary mane Manyata wa muwuwe doge e samoro ngato be gomba chuto ken boundary man Manyata kacha wan wang'eyo boundary makanyo nyiso ni groups gi e respective areas magintiere watimo regular clean up kata on 20th mar September and World Clean Up Day wa organize clean up maduong madhi timre ge soko 20th of this month 20th of September of this month nitiere World Clean Up Day mabedo celebrated worldwide wan kaka jo Manyata through organizations mo wantiere go wadhi bedo gi clean up exercise ge soko kuchopo 29th mar September and World Rivers Day World Rivers Day wadhi mana uji nikech uji river mwana eno kanyo to kata ini luonge ni drainage to wan waluonge ni river nikech ane gima wan eno kanyo donge wadoni mondo uji bo bedie kamoro makidhi kaka jo UDS otime chien kocha cha UDS awuok Nyalenda en organization moro mobedo led gi ngato ni Jobol Watch king'iyo kaka giloso auji mobedo River Park to kinyal believe ni kada nitiere organizations moko piny kama be nyalo timo gimoro minyalo kwan maka moro manocha bedie kamoro mabed gi dhadho wan be wadhi timo wadhi celebrate World Rivers Day mondo wang'e kaka uji no nyalo bet maler e kiwango mwanyalo time nyiso ni kumwa timo no ng'at machielo be koneno ka gini en gima ber to time to kata sama wuoye kodi ni kana biro ka gokinyi to nitiere jaduong' moro magima no watimo kaka organization ma yua uji no osadonje iye ma en chunga gokinyi to part mar tok dala ne no oloso kende onge kama chule wuka te ntie ya uji okodwa ni mondo ne ka Pampers nitie tok dala ne no afadhali Pampers go kadho dhi kamoro nyis otemo nyise ni kare ni to dwa no bed maler in be koro omi challenge in the next homestead ibe ka ukari no mondo bed maler skoro mabere kama to dhi bedo ko mane gi mwadwaro to mane gi mwase gombo kabisa ni ka community members nyalo wuok oko mondo ngato bed ni koren responsible e ng'iyo wach mar waste mantie but alwora ma entiere to wa achieve gima ne wadwaro nikech nodo ni community members okaw gini kamargi kigi pan ni pesa montie ga moro ma samoro NGO moro kelo ga mitimo go gini hapana gini en kujitolea kujituma kuru mane wach mantiere ero kamano ahinya mheshimiwa mondo nikech yudo ka weche go ni mago mag drainage en chandruok mana kaka wacho ni pi nyalo yudo yore kendo wuon kopo no tam mondo mi ong'ad kama ne obiro ng'ado king'eyo ka nyinde ora uji weche go ni mago mag pampa iwacho ni magi achiel kuom waste mabende ukedo godo mondo ne kaka nyalo ket but dhano en dhano akeni mbaka mano mabende ugo gi japiny mar neno ni weche go ni mago mag pampa nikech pampa ok bitow en gino bende ketho alwora marach ahinya kendo ka samoro Kisumo ka iri SS moko po ni koth ochwe to buogi kamoro ok dak gom kata mana dhi e odi e kama chiel nikech gik midwaro moko ka indi bedo maricho mbaka mabedo ugo kod jopiny kaka achiel kuom ng'ama ni riwruoge pogore bende kedne ratiro ma oganda to kedo bende ne weche go ni mago mag alwora mondo mi weche mag kedo kod alwora bende ngadho mamalo kendo bende chido alwora oneni utieki ero kamano mbaka mar Pampers wagoye gi jopiny to kendo wagoye gi jomiluongo ni enforcement officers e iye kae koro waluongo gimiluongo ni City Department mar Environment kod County Environment Office kotedre nyaka gi jonema nikech king'iyo gimiluongo ni EMCA Act maniluongo ni Environmental Management Act mar 1999 nitiere section moko obedo stated clearly either polluter
has to take responsibility. Iluongo ni polluter pays price. Okay. Ma en chik mantie to gimodong ka en mana enforcement ken. Nyiso ni an kaka ng'at mo produce gimoro nyaka ng'e ni gima produce ni bodhi lera alwora. Yes. To kod dhi lera alwora aketo chenro machal nade mondo bed ni gini chak duogo ira mondo abed ni ane ng'at ma responsible e gidi endi. Adwa miyi example. Jo Coca-Cola. Yes. Be isewuothe ei gweng' mora mora mineno ka chupni mek jo Coca-Cola olero gweng'. Obed chupa obed nyaka mar plastic olealela gweng' ni koro lele ma kiwuoth ka to Coca-Cola kiwuoth ka pime gi pampa ni ko chupa mar Coca-Cola bochalo mar pampa ni embo lele mana kaka neno mek pampa bet no eno ok de yudi nikech jokoloso chenro maber ma gichulo nyaka ng'ato ni kelna chupa nano oseti kode but koro kichoke mitero ne to gichagi kawe. Nyiso nitiere chenro maber ma ng'ato ng'eyo ni na produce gin to gini nyalo ketho alwora. Ko nyalo ketho alwora chenro makete ni koro chokna go uru. Duogna go uru kai. E gima wadwaro mondo watim gi Pampers. Samo wuoy kodi ni riwruok marwa man go mar Apply for Development CBO timo gimiluongo ni petition. Wada petition twatero ne jonema. Nikech kan tiere MK Act man 1999 mawacho maber ni ka ng'ato o produce gimoro to nyaka bed responsible gi mo produce no. Pampers nitiere factories maloso gi koso nitiere factories o gik moko wuok e polo to chopo ka nitiere factory maloso gi dongi ka factory gi loso gi ere chenro ma giketo maber ni girwa mwaloso ni koseti kode tere kaka inyalo kae mondo wachak wabed ni koro kolera alwora nikech Pampers ne gima malich e gwenge wa mongore ma koko los ni chenro maber to dhi end up ni koro nikech okwanye be to be okotwo to sami wang'an tingin chakile alwora bende nikech niwatie gi air pollution donge kuro mai petition mwadhi ndiko mondo wanyisi nema mondo gitim tijgi nikech kan tie chik mar MK Act mar 1999 ene foundation mar environmental conservation and waste management laws in Kenya mane foundation wedi moko miloso gi to donja but mache foundation mare ka chik nitiere part margi mar enforcement to gitimia nikech ng'ati ndiko tiche ng'ati chulo mshahara ochamo every month ni en janema kata enforcement officer mar environment donge otimo ang'o e mshahara ne michule ni nyiso nyaka take responsibility. Number 2 jopiny to koro wago kodgi mbaka kikara samo wueni ng'ato bro confirm ni nochopo kamoro ma ng'ato keta Pampers ge ogunia to kuma noneno machiegni mana uji ai go dikete godiochieng' kinene nikech owacho ni ndidwa na dhi awite kanye orito gotieno to dhi okawo gigi to olo kan gotieno donge jinindo odhi olo kanyo ka ng'ato ok ne donge to kan wachako go mbaka kod gi mos makoro wanyiso gi ne yawo gini katika oga mana gotieno ka ji ok ne te wite yauji ichidolo alwora marwa kata ko kiwite yauji dhi kete bungu moro nikech ko kena uji to en bunge miketo gi bunge moko ma ji wacho ni kae to jogi pampo pongo kanyo donge kuro wachako go mbaka kod gi mos jok moko go mbaka gen landlords nikech tenants giendi gichulo landlords donge to landlords ongegi nikech kapok idak e landi mar ng'ato to ng'ato bro dwani ayo ID mari udhi dak ji adi donge nyiso ni landlords ongegi donge kuro mbaka mwachako timene go mbaka kod landlords ni kwa nyalo engage private waste collectors mondo tenant ka tenant ogol siling 20 kende kata ken week lure gi arrangement ma private waste collector no dwaro nikech ng'ato bok nyal timo ni gimoro nono to mano ben source of employment donge kuro private waste collectors ge mwanyiso gi mae wadil gi jok ma odak kumongore rate marumu keto mar choko yugi matimo collection obedi e piny kiki kete rate mar jo milimani pogruok mondo nyaka bedie donge kuro ka jo milimani ochajo 200 per week to wan wakwayo gi kata sani wantie gi conversation kod gi wakwayo gi ni jowa mantie kondo unyalo kawie pesa mathin ma ibo kihinyori to gibe ok gihinyore mondo yugi gi kosa chogi moloto Pampers gi nikech Pampers ma kuro tije tek sani chiemo mowuok e ot wasepuonjo gi maber gi magitimo gikano gi to gitimo composting to giloko organic manyiwa gi to gipidho galot ma to onge shida chupni be sani onge shida nikech chupni nitie kuma kuro itero gi gima koro tek kabisa en Pampers ema nyisi ni wasechako goye mbaka ubro bedo mbaka malach nikech gimoro mondo behavioral change mar dhano kinyal timo overnight ni buka ka wonti dhi nyiso ng'ato be ebo kinyal gine gi boka ni dhi gi police kata ni ine wito ga Pampers ka kauno wa maki ibro make ndiyo kinjo ni make kuri
nikech nyaki mak ngato kan tigi evidence ko wacho ni koro gigo dwa ka wito saburu tieno ibiro ga chiwo saburu tieno dwa ngiyo ngani ni wito pampa koro nyiso ni mara wago mbaka kodgi mbaka mogo yen en gini chida luora donge dwa wa engage private waste collector moro mondo konywa kae mondo gini endi ka dirito ka bichiro nwa luora to wamiyo gi mondo gichoknwa gini ogunde koro joka be miyo wa waste collection bags tiketo kie kusa ketigi ni jogi koro kawo gi every week nyiso ni kapore ni landlord ka landlord konyo timo mano to gini endi watieko menace mara pampas e alwora ma wantiere erokamano ahinya king'iyo kajendi Manyata Bay Ward mana gi chiro bende wachna chiel to bende ariyo but gitiere kuonde moko bende timo heli mopogore opogore wan gi chiro mano ma Kasaweno kaachiel koda ka chiro ni endi mano ma Koyango problem ni kanyo mamiyo Koyango ni en ok nyal lose nikech it's very bad ka ji use dak ndara kama pikipiki geche kadho gimoro amora bende nyalo kelo accident but thank God ni Nyasaye osebedo korito ji to we cannot even assume ni mane kaka biro timore milele mbaka mane kaka in mabedo usego and again dwaro mari gi chiro no endi kata katimo ohala endi bano ma Koyango erokamano Manyata nitie kod chiro ni adeka nikech kata Komer be nitie chiro kamora mora ma ji use mokadho abich mano chiro kuonde moko iluongo gi Noponono markets en chiro mopore apoya ato kata an be ka wuoka e tok dala wakacha wadhi wachaka uso ji abich auchiel moko ing'eni mano ben mana market kwa kasa yet ing'eni mano market to bende ta market kaka obet no donge nyiso ni Manyata Bay wantie gi markets adek wantie gi Komer wan gi Koyango wan gi Kasaweno wagoyo kamano maduong' ne jo Kisipa through county government ma Kisumu nikech kidhi Kasaweno sani to nitiere chiro moger kendo gere standard maber kabisa gima kuro dong kacha en mondo ji odonje e chiro no endo ting'eni donje e chiro no be nyaka igom nambaka kod japiny nikech inyalo gere kanyo to kok ikawe mikete on board to be chiro no nyalo bedo kanyo mobed mana iluongo ni white elephant e iye kanyo donge kuro nyiso ni kanyo be mbaka nyaka goye kod jopiny nikech e chiro gi wantiere kod leadership chiro ka chiro kata idhi mana Komer nyaka iyude nitie jakom mar chiro kidhi Koyango nitie jakom mar chiro ma jakom mang'eyo mane nitiere machon miluongo ni Stephen Obunge en gi charani bute kamoro kanyo kuro nyiso ni nitiere structure mar chiro no endo ok inyal wuoka kanyo ni idwa chung kidhi adhiya kanyo ni wadwa ni wabed gi chiro idwa ni bed gi chiro kaka ng'a be dwachi gidhi kawo miketo on board nyiso ni mbaka mwadhi goyo en kwa dhi Koyango market to wadhi kawo leadership makanye mokwongo wagogo mbaka ok inyal dhi adhiya kacho chane aneno ka kuuse ndara onego bed gi chiro mano koro dictator mano koro ken consultative leadership donge nyiso ni an kaka Owino Konditi ma aspirant mar Manyata Bay adhi kacha tago mbaka gi the leadership mantiere ni uneno kaka uso ni chal nade to be unene ka dwaro mondo nitie mondo obede gi gimoro ma structure ma ji koro nyalo bete ma ji ok bede oko mar ndara koth dok nyal goyo ji yien mo chako conversation tidhi winjo gima gin bende giwacho donge gima ng'eyo ni nyalo bedo challenge en kuma dwa yudi yelo nikech Manyata Bay ng'eny ji nitie gi lope to gin gi lope gigo gitiyo go tijegi an gi lope pata samoro badhe ayawo giga moko matime iye kanyo donge ok anyal bira ng'ato ok nyal bedo kando nyisa ni lopi naneno kaber wado kete chiro to mani ng'eni lop ng'ato mantie gi title deed nyiso ni ng'ani be nyaka igogo mbaka ere benefit modhi yude kaka en kuom chiwo lobno kata ka onyiewe inyewe ndiyo bato chiwe nikech dhi yude kanyo nikech ok inyal kawo Koyango market idhi gere kamoro mopogore pore iluonge ni Koyango it will not make sense donge nyaka gere mana kuma Koyango nitie donge sama idwa gere nitie jok mantie gi lope kanyo nyaka wabede gi mbaka kodgi gibe ginyiswa kaka ginene kore ka waneno yo minyalo ger golo yo kanyo donge to sami idwa gere no nyiso ni nyaka nyiewe kod county aken wawinjore but the first thing kata kapok onyiewe en go mbaka wara mondo wagama ne yuyo ka indi bano madundo kuka wachakwa duogi okinye ni indi bano masanya kuru magajua wadwa wagomba kaka indi koda ka Samson Onditi mabende enje chunge ward ni indi bano Manyata Bay Ward kata Manyata Bay Ward Kisumu County wagama yuyo ka indi bano madundo kwa duo tuwadhi nyime kanyeri koda ka bath mbaka ni indi kama bende wadhi rango matuta hinya wadwa ngendo position mama deputy speaker mabende jo Manyata Bay Ward ni godo to kendo bende otimor maber ne mane ka MC bende emane MC marge konyo jo Manyata Bay Ward ng'ang'o en especially ni gi Kisumu County to bende wabiro ng'iyo kanye ni to weche gendi mago mag thieth
chalo nade kanyo ka achiel koda ka bende ni weche gin mag somo obedo yo makare. Ing'eni somo en gini en bende yawo pacho gan wach knowledge is power. Kik idhi mabor ahinya, waduogo tok thuolo machuok okiny masani kidini rimar machal mar piny. Nyinga Henry Okech. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Bas mana kamane di nyakore moga juang wadhi nyime kaje ndi okinyi nyendi mano masani in bende yudo thuolo ka nyendi mano matudri kodwa yo nyendi mano makare miswa ka intro chalo kod nadi okinyi nyendi mano masani wagomba kaka endi koda ka Samson Onditi ma bende en jachung e ward man Manyata B e Kisumu County ka endi wang'iyo ka mathoth ahinya bende osetimo king'iyo ka nyendi baka wakata ke chako okinyi masani yudo ka nyendi ka mheshimiwa yango ka nyendi tigi mathoth ahinya bende gisebedo ka gitimo kendo bende gitimo nyagi thuolo masani eri gigedo ne alwora manyiso ni environmental conservation. Aito ging'iyo ka nyendi weche gende magikuza talent kata mana iwacho ni were mago mag oganda bende gineno dhi mano makare. Aito gin gi chenro moro weche gende mago mag alwora, gin gi chenro mano mar yweyo aora mano ma Uji gweng' kone opogore chini kamano kaka yo makende mar neno ni oganda yudo yot ahinya weche gende mago mag lwasi makare kata ng'we bende gi yweyo. Machiegni mheshimiwa Tengini mano mar ariyo weche gende mago mag somo en challenge ni Manyata B ward ni Managa single school. Yes, obtain in terms of acreage kata kingi can square kilometer something of that sort, but population mane tok 10 Managa single school akene mabechando chuju kaka jodak Manyata B ward, but en gir national government. Talking of schools, which I mean kata talking of education, bursaries en ywak madunga ahinya ma osebed ka kore ywago ni pok mare okdhi makare ahinya. Kageni be ywagni ndi osechoponi kaka ng'ama bende jadwaro to kangeni podi to kapodi to in case no nyalo choponi ang'o manyalo timo to kosechoponi what are you doing? Erokamano.
wach tinyalo winjo kaka ng'at modak e area ma kamoro. Yes. To gima nyalo dhiro dhogi en ni ka ng'ato onge kod kalatas manyiso ni no apply to tame to nyalo tami e wuoyo. Nikech an kaka a trained social auditor gima ng'eyo kabisa ni kidwa mondo case ni owinji maber to nyaka ibed gi evidence. Yes. Kibiro ira kod kata bursary form mani apply to ochopo sama koro ipogo ji. To in iwuon ok omiyi reason gimomiyo we nyathini to kawo nyathi machielo. Nikech mano bed ratiro mari. Ing'e ni gigi ji ok ong'ega ng'eya gima chik wacho. Kana apply bursary to kayudo. To onego miya reason gimomiyo kayudo. Kata i form nano nyaka kete comment moro. Yes. Ni ok wamiyi nikech ok attach certificate 1 2 3 dong. Ok wamiyi nikech kwa pimi to iya kama inyalo chulni school fees. Nyaka chiwi e comment ka. Dong. But in the event ni onge gima nyiso ni ng'ato no apply. Ka onge to an ok anyal go koko e gima kata anakia. Good. Number 2, gima wang'eyo en demand gi supply. Bursary samoro ji apply mang'eny. Then nitie namba monego bed ni kawo. Mano worldwide, mano kamoro amora kata ni worldwide, country wide, kata idhi mana Murang'a kata idhi mana Kure. Nyiso ni jok madwaro bursary nyalo bedo mang'eny, to samoro allocation moketi thin, nyalo mana cover joma thin. Donge? Yes. Kuro chenro minyalo keti magombo ni an, to be ok agombo ni bursary ni pod obed ni obed ni ipogi kuonde mopogore opogore. An pacha kaka ng'at ma dwaro chunga en ni ka education wadwaro ni mondo wakony piny, jandiko moro nowacho ni education is an equalizer. Somo ema nyalo miyi bede mesa gi ng'at ma samoro ok ni par ni nyalo bedo ge mesa. True. Keno winjore. Ka somo ni ema nyalo miyo jowa bedie mesa gi jok moko moko wapar ni wanyalo bedo ge mesa. Nyiso ni somo nyaka wami priority. Ei priority mo nyalo miye ka sirikal mamalo kod mar county nyalo bete wacha chiel. Nyiso ni kiti mar education kata bursary kiti onego bed ni bedo directed e schools direct. Ogole lwetwa kaka wan joma dwa chung kata joma nitie telo. Ogole lwetwa. Nikech wambe wan dhano. Biro chopo kamoro makoro okadewe ni ng'ani to deserve gini adier. Gima bro ng'ien to gine chien kacha to wan kode nade. Gik moko kaka dhano. To ka gini nyalo bet e kiti achiel. Nyiso ni bursary mawuok e constituency, bursary mawuok e county, gi bursary nitie nyaka mar presidential. Bing'e nitie bursary mar presidential ma ji ok ong'eyo. Eni winjo ka wiyano osechiwe. Tipo to ochiwe kanye. To bing'e ni form gi kawo mana ka sub county director of education ma ji be ok ong'eyo. To mago nyiso ni gin bursary mamoro left, right, center, ke kure dong. Wang'e maber ni total number of jok masomo kata madwa donje form 1 gin ji adi. Wang'eyo serikali nitie gi statistics. Yes. Ging'eyo ni gin ji adi dong. Ka gisang'eyo kamano, wai chako kawo pesa ni mondo ukete koni gi koni chak ichiwe kucho. Wai ok waketi gine central kiti to wawachi ni school ma kamacha cha nitie gi nyithindo adi madwaro mondo donje form 1 kata mod deserve gin ji adi. Pesa no bed wired direct to account mar school. En gima nyalo timre mondo owuoge midhiero gie nikech kata sani bursary minene wacho no ei county seche moko ok onyal beti. King'e malong'o gi kipimo kaka piny dhi. Yes. Nyiso no ko bibeti donge. Nyiso ni koro bursary ok en gimoro ma ng'ato nyalo keto ka platform mar campaign. Esa mowuoyni. Because things are dynamic, campaigns be change. Ok nyal kete ni an gida. An gima nyalo wacho kata nyalo support matek. En education nyaka mi priority. Ka nitiere need ni nyithiwa wa support gi through schools. Okay. Kik wakaw pesa ma water ka MP, pesa moro kia water kure, pesa moro kia water apana. Wantie gi namba mar jok ma deserve gini. Wakaw information from schools ke school heads ong'eyo nyathi ma deserve. Kidhi schools gi endi ng'at manyalo mi information kabisa in school heads. Kod jopuonje badil gi nyithindo ge classes. Ong'e ni nyathini chopo ka kamoro ma kata dhi lunch nyalo tame nikech kodok dado paro mana ni guke modhero ko betie e gine kendo. Koro wacho ni kar dhi tabeda bede school ka nini. Japuonj nitie gi information nong'eyo. Nitie nyithindo moko ma ko betie class to ok onyal concentrate. Ok ni wiye bare ni otuo. Samoro ok noyudo gimoro gokinyi. Japuonj nitie gi information nong'eyo. Komi gine schools ting no mar identify jok monego bed ni miyo gini to sirikal koro kawo pesa to tero direct. I would support that. Ei mara kaka wach mar education. Nikech education
ji paro ni education en mana dhi e class kao buk kod kalam ni mano ko kisomo binge ne ko chunya ka bedo sie buk gi kalam oko chuno nitiere jok moko ma en gi miluongo ni skill na emo dwaro nitie gima Nyasaye no miye ok odhi e skul liyo but kinyise ni los na gini kata wang na gini to nyalo wang'e standard mondo mi penj to ngani no dhi e skul mane mano gima entie gi wiye gima kuro dong kanyo ere kaka dwa nacha gini ngeni mano be part of education ere kaka wanyalo nacha gini mondo gini endi ebo bedie kamoro makacho moko bende wacho certificate gi to embe ngani no nacha emo akae emo atere process ma jonita motimo penj bingeni nyalo bedo fundi ma oko kuchocho tibe kanita titimo penj kisa timo penj in gi certificate makuma ji gole certificate dibi golu mamani kech nita dangan ma sirikal ibi golu mana mari kuro nyiso ni oko chuno ni nyaka ngato bedo osiep buk gi kalam nitie jomoko ma nyalo mana skills gi emo nyalo develop an telo mara agombo ni wabedi timo gimiluongo ni identification of talents skill development skill nurturing gi skill certification through relevant authorities ma relevant authority manyisi en jonita nita nitiere chieng' ma gitimo penj dwe mara boro itimo ga penj kanita dwe mara 11 itimo penj kanita kuro nyiso ni wang'eyo ni joma timo plumbing area maromo Manyata magombo ni mondo skill margi obed nurtured maber obed certified ni jogi timo gin ji adi obed gi database ji adi magombo ni mondo obed funde mek sitima bingeza nitie jomoko magin kare radio no giloso alosa kuma no gi radio no be onge nyathi mo nitie kanyo men kidhi e radio to wacho mana ni transistor maneno ko gine TV ko ipenjo koro eto nying kata ma transistor no winjo gani en gima Nyasaye momiye moki ok inyal golo kuome kuro ka wasede ng'iyo jok machal kama wa identify gi wakelo gi on board mok bed gi database gi kuro watimo gimiluongo ni linkages gi jonita kuro wanwacho negi pesa mar exam fee odhi to timo penj kosetimo penj to embe kuro entiere gi teko mar wacho ni ambe samugolo papers ugi ambe barai ogiri mitone oko ogiri miwuok ne oko ebo golo mare iso ni ei part mar education bende wakonyogi kopogre gi mano wadwaro gimiluongo ni vocational training center e Manyata onge to king'iyo census mokadho Manyata ne nitie gi population mar 30,000 census mokadho nyiso ni samo wuoyi ni koro gino saidho nikech always ji to tho but king'iyo joma tho gi joma inyuolo to nitie ga malo kech Manyata en cosmopolitan nitie joma nyodaro dhi dak kuonde moko nitie joma bucha kubiro nitie nyaka joma onyiewo lope iye kanyo ta iye kanyo be nitie joma nyuolore nyiso ni population wa nyaka dhi malo ei worldwide pok aneno population madoga chien matek kabisa en odhi ga mana malo kama donge nyiso ni Manyata samo wuoyi ni koro nitie population ne nitie malo donge ei Manyata no endo kaka ni sawacho ni mana gi skul achiel main public school en achiel private ontiere but public en achiel donge vocational training center waonge nyiso ni koro wale met jowa nitie jowa moko ero buk gi kalam mondo gidhi the normal way gineno to gitimo bas kuro center cha wona ni mondo bubedie i Manyata mana agenda na mondo obed gi vocational training institute e Manyata. Okay, so talking of education, would you prefer education to be devolved to counties because obeda be the national government? Because it's a debate mabedo sibedo kate kewacho kinde kinde ni education to be devolved kata Raila Odinga no kwa mondo education be devolved. So do you go do you support that? Donge samo wuoyi ni nitie part of it mobedo devolved. Yes, magi CD anagombo ni kaka gene ka gibedi nikech counties wapo kubedo motegno kabisa ing'e national schools kata primary schools gi secondary schools gi universities kidwa chendwa miyo counties tichalo ng'at mama koro dwa limit ji nikech awach ka Kisumu county wan gi universities adi ok mana Maseno minyalo wach kata ni wantiere moro kende en mane donge koro wacho ni koro county ma koro dwaranwa Maseno University one gi lake something of the Great Lakes yes gintie kanya ka Great Lakes donge kakoro wacho ni magi koro waketo ni koro gintie lwet county to bing'eyo ni Maseno University yudo ka population ma over 8,000 intake mekgi king'iyo kata population mantie university kanye en over 8,000 donge kimiye county ti Baden county donge gima wanyalo bedo nikech gimiluongo ga joma riek wacho ga ni comparative analysis
wantiere gi mobedo devolve ma wantie go sani ma en ECD kod vocational trainings donge Okay. Bentiere improvement nikech mane karo kenya kela debate ni koro wakawa ka education no te waduoge piny donge Okay. ka pore nitiere change moro ma osemek kabisa to koro wanyalo kawo macha waduogo the same to health. Yoro na gomba kaka indi kod mwalimu Eric Niondo mano wacho kanyo indi ni nyaka gi thul masani indi ka ECDs mantiere under counties ma podok ne ka gimoro iso ni governors kata ma county officials okokawo somo mano ma nyithindo matindo ka gimo makare koro aya ochako chiwo example gi health sector dakteche ng'anyo nurses ng'anyo jogo jichiw thieth ng'anyo so kawa education more chap wadu and man is a teacher maben wacho ni okomor gi idea mar kawa education to bedo devolved to counties so anybody is not for that idea so it means ni counties wapoko bede rang'eny mano makare mano mar dere ni education gi keto yone ni mano makare kubedo devolved kaki nene kaka ba nene ni at the moment wawa mundo counties odil gi ECDs Yes. kod vocational training centers kende donge Okay. national government odil gi magi deal go malo kachacha Okay. to bende nitie gimoro iluongo ni intergovernmental relationships Yes. nyiso ni okochuno ni kapore ni koro national deal gi primary gi secondary gi moko to county onge kuma nyalo kele kata idea moro ginyalo donjo nikech at the end of the day joma gidwa mondo giserve Gi nyithindo Kenya. kino wijire kanye Mheshimiwa, we just want to wind up, but kapok watieko, position ma deputy speaker manyata ntijo manyalo brag kata gi mor wawache ni mor ni wan gi deputy speaker nitijo mbele wacho ni wan okokonywa kaka in achiel kuom ja Kisumu county leave alone kuro kaka jamanyata ja Kisumu county is that position even helping jo Kisumu county kata okonyo jomanyata di ward mai wuokie erokamano ng'ato nowacho ni ng'iyo gik moko en gimiluongo ni very relative kaka inene gi kaka nene nyalo pogore donge the fact that ni wantie gi deputy speaker kanyo to us is a plus kaka jomanyata it is a plus nikech donge wards ne ntiere mang'eny to wane to wane mwayudo deputy speaker nyaka wa celebrate nikech ng'ato bende nowacho ni kok inyal celebrate gains mar ng'at machielo to in bene ibe mari onge ng'at biro celebrate donge koro the fact ni ntiere kanyo wa celebrate kendo wamor donge Okay. gimi nyalo penyo ni bedo kanyo no ntiere dongruok ma samoro gino osekelo mane gima koro wanyalo beti gi debate donge to inchaki ng'iyo role meke igino bedo na deputy speaker tija en ang'o gano nyiso na nyalo take over anyalo assist the speaker in his absence bas nyiso ni role mare motimo kuchocho kaka deputy speaker otime dongo assist ga speaker ka speaker onge dongo represent speaker ka speaker onge message moko be delegations moko gidhiye ka speaker onge represent the speaker yes nyiso ni role ne no perform donge kuro gima inyalo penjo en ni to be nitiere gimoro mwaseyudo kaka jomanyata bedo ne nitiere kanyo no endo number 1 muya neno endo beda gi nying no omiyo dawa mone wacho go lombi nyondo ni ora duka ntie kamoro yweyo mo kana ko kumbi gimoro direct to beda kanyo no endo useyudo gimoro okay koro wan joko yata waseyudo gimoro e gino endo nikech muya makanyo no nyaka wa celebrate ni ng'at wantie iye kanyo okay mbaka mwadhi go kode ni mano nyaka wasieme ka wantie kode muya ma intie ni yes kaw gik moko lwat makuchucho kaw gik moko ing'e ko mbaka moko inyalo go ne ng'ato e wang' jowi yes en ko inyise wang'e ekeno injire kanyo endo want to celebrate ni entiere kanyo ng'ato be nyalo nene mopogre kisa mono ng'ato ne expect ni bedo ne kanyo no nitie jok modhi ndiko tije ting'e to role mare mar deputy speaker be wacho mano yes ekeno injire kanyo nikech iwacho ni sembi bimo kod nyamin seche madwa goyi ni bedo ni kanyo no pok okonya onego konya nang'o mane gima ng'iyo onego konya nang'o okay dogi okay be asedhi ire kaka deputy speaker an mawacho ni gini pok okonya be asedhi ire ni an kaka ng'at mawuok Manyata agombo ni bedo ni kani nyalo konywa 1 2 3 dogi tene monyisi ni gini to okonyal konyo mat monyalo timen ma dogi nitie kaka ebe koro nyalo nene en owuon nitie kaka jopiny bende nene nikech kaka neno gimoro pore kaka ng'ato nene okay kamano okay kwatieko wach adwani mondo ikaw thuolo mari wane gi jomanyata bi ward mondo watieki
Erokamano Mr. Kecha kuom miya thuolo ni endi mondo awuoye gi joma nyata. Sama awuoyo kod joma nyata nyaka bolra kabisa. Bolruok na en ni koro akwayo joma nyata gi muolo ni an Samson Owino Onditi, an wuodu, an wadu, seche moko be an wuone jomoko e iye kanyo. Akwayo gi ng'uono ni mondo upara nikech an nyathiu kochopo e yiero mar 2027. Kura en gima ikwayo gi muolo. Kura ok yanyie ng'ato, kura ok bol ne ng'ato wach. An kura kwayo mana gi muolo ni an ok abi yanyo ng'ato, ok abi bolo ne ng'ato wach. Nikech ikuongo ing'iyo kuma Nyasaye ogolie. Nikech ng'ama nong'eyo ni wanyalo bet e Kala TV ka ni wabi ko wawuoyo, ng'ama nong'eyo, ne onge ng'ama nong'eyo, donge? Gin mana ng'uono mar Nyasaye. To ka Nyasaye otimo ni ng'uono, tichak idwaro ng'uono machielo. En mana koro kwayo ni kuyie to para. Agenda wantie go maber. Agenda marwa en make development. Agenda ma wantie gen ni be uneno gi ka watimo ge gweng' samo wuweni. Gima koro dong' makwayo ni miya uru mandate. Mondo ka dhi assembly kata awuo e low, awuo gi teko nikech koro miya kura. Makoro nyalo wuoyo go kanyo. Sani ng'eni kuma nyalo wuoyo onge. Kuma nyalo wuoyo gi mandate onge. Nyalo mana wuoyo ta gi level moro. To kochopo level mondo kopenji ni to koro represent jomage to noyiere ward mane to nyalo tama duoko. Mae gima koro akwayo gi ng'uono ni upara. Wabro go siasa gi muolo, wabro go siasa gi kwe. Siasa maonge ayany, siasa mar issues. Ka ng'ato yanyi we kinde gi Nyasache. Mondo en odhi mbele gi yenyu. To wan waus mana sera mekwa, waus mana agenda mekwa gima wadwa timo ne joma nyata bi. Ayany to bro bete nikech mata en siasa. Kech chung binge ni tiende ng'eny. Yeri kuma bete de ka ng'a malo to be achunga. Koro mago be nitie iye kanyo. But kichung ki siasa to nyaka bed ni nitiere ga agenda. An agenda mar wasepedho nu kanyo, kendo wabro launch campaign wa officially ka koro sirikal osayawe thuolo. To wabro wacho ne ji ni agenda marwa en ma gima. Kwayo mara en ni ute fwambo be nyaka konywa. Gima wadwa ne konywa gen ni mondo giluonge jochung' e ward ka ward. Mondo ji obede gi debate. Ing'eni ka ji okuwo to jomoko oro jomoko mondo uwe logi. To jomioro gi yanyo ji ayanya. Koro wadwaro weg jogi. Mondo koro ji orara ade mesa kama to ji ogo emba kama dongruok. Ni an ng'ane ka ng'ane achung' nikech A, B, C, D. To sama chung' ni endi bisiemo ne jopiny gima koth go oko. Ok inyal chunga, idwa timo to misatimo to en mane. Magi debate mogo mondo wabediego. Mondo umbe ukonywa noto nikech une mang jopiny kucho. Jopiny ok nyal bede e stations te donge. But kuro une wangi kucho, makoro upenjo wapenjo matek donge. Ni to midwa chung' ni satimo ne jopiny ang'o. Ng'ato kwano. To midwa dhi timo to en mane. Ng'ato kwano. To ji penjo wapenjo. To at the end of the day ka jopiny bro go kura to gibet gi right choices to giyiero ni ng'ane to wuoyo maber to ng'ane bosa timo ga gini wan be wami ng'ane kura. To ji thegore athega kama nikech alamo mar Nyasaye bende wacho ni kapore ni ji laro kit telo mora mora to gima pego ji en manombulu. Koro pego wago mbulu ni en mondo ketwa debate kosa ketwa debate unu wek udhi jajwa to gonwa kura. Agonu wero kamano maduong' kabisa kuom thuolo momiya ni endi kendo agwero kamano ji duto akwayo nu were gi obongo nyaka laga mondo konyu e tije umutimo duto nikech tich ema kelo chiemo. Erokamano Mheshimiwa Onditi kuom thuolo mar mikao mondo wago kodi mbaka okiny masani endi weche go endi mago mag dwaro mari e kom no mano mar MCA. Kendo walero mathoth ahinya thuolo dhi chako yudore kinde ka kinde kiyudo thuolo bi wago mbaka nikech mbaka magero piny. Erokamano nyakoro mga jwangu bedo thuolo endi mano makare. Okiny masani mawene wabedo kanyinde koda ka Samson Onditi jachung' wuon endi mano ma Manyata B e Kisumu County nyako dichine mano machielo. Tok thuolo machuok wadonje kidien endi mano machielo wadwa ng'eyo kanye endi were moko nyithindo mabende an goro ka okiny masane ni to gilonyo mano machal nade wabiro go mbaka nyaka bende gi mwalimu mabende ochopo kae kod nyithindo endi okiny masane. Kik idhi mabor ahinya nyinga Henry Okech. Get ready to elevate